Jambetre mar piny Amerka e pachoka Meg Whitman koro oyangoni obila ma pachoka nyalo mana dhi e piny Haiti ka oseketo okenge makare. Koloso Nyeri, Whitman oyango ni piny Kenya ne okwa mondo dhi okony e jiwo arita e piny mar Haiti ne oganda mage gin jorotenge. Owacho ni chal mar weche siasa e piny Haiti ahinya bang' gwetaw mar Prime Minister ma pinyno omiyo koro nyaka ket chenro mong'eth koting'o chiwo tiego obila kendo nyaka migawo mar jolweny chuog kambi e piny Haiti motelne obila ma Kenya wuok e pachoka. Jambetre no kata kamano olero ni jokanyo mamoko yiero mondo non chal mar weche e pinyno ka riwruok mar pinje e piny mangima UN chuogo agulu mar omenda mabiro siro chenro no. Increasing challenges in Haiti with the change of government, but there has been some progress in the next couple of days, and I know that the government will make sure that they feel comfortable going to Haiti when Haiti is ready and ready to receive them. I believe they will send, as the president has said many times, a reconnaissance group to Haiti to assess the situation on the ground. These are very complicated missions. This is not a UN peacekeeping mission. It is a different kind of mission. So the police need to be trained, fully vetted. The Department of Defense needs to set up the camp in Haiti where this police force will go. There's lots of the UN Trust Fund needs to be set up so that Kenya can be given the money to undertake this Haiti mission. And these things take time. So nothing untoward, nothing unusual. This just takes time to get everything in place and get the mission set.